Sani bende tinde ose nyagre matin. Tinde ginge wacho sasa, ginge wacho how are you, ingeyo. Koro nyathi kodhi dala to ene moelekeza dani. Kech dani koro ok nya wacho kode dholuo, nikech ok odhi duoko dani gi dholuo neno. Lakini how I wish ni dine wanya bet gi deye ma pod nyalo keto tiende gi piny mondo gimi rowere mabiro bang'wa gi mwelekezo moro ma ginyamiyo nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako mondo dwa ng'eyo dhog gi no, kar mondo wabed the other way round. Ni wane maka wadhi dala to wane maka wasechako gi dani ni shosho wuka habari yako to gine magidonje system wano, kar mondo wa insist ni dani wachopo dala, you know, gik machal kamano. Mane ngene parado mabenda neno ka Jackie Nyamodi wacho kendi wacho ni onge gimosina ni tinde wapuonjo nyithindwa luongo dani ni shosho, nyombo waluongo ni rurashio, wacho ni en gima rach kabisa. Rurashio. Wamak mekwa we waketane nikech ni wacho ni chon cha ingeni ni puonjo Kikwetu, ni puonjo dholuo kata dhok moko go e school mabendi kelo wach mar disk. Sani iparo ni puonjo wanyaka mother tongue. Ni puonjo mother tongue a e i o u genego. Iparo no winjo be ni iduoge syllabus. Ber nyabet maber kodwoke syllabus Jael. Nikech kodwoke syllabus to koro bobet mayot mondo